Usipayu ina milimo ya wendo la zaru Jalimbe Waningima Wanimwandu Irema midu Hagoyo ni Yesu Kristo erokamano kod okinyi machielo e Jumapil mokwongo mar dwe mar 10 e tarik 2 ni Jehova chako timo ng'wono nyadichiel. Jopuonjo kelo yaka kaka pile mondo mi aler kuom wach ma Jehova chako miya nyadichiel kendo kod okinyi kaka pile Jumapil ka Jumapil saa 4 nyaka saa 4:30 ajabedo ka e Lolwe Tv ka. Agoyo ne Yesu erokamano nikech thuolo ma Kristo miya e Lolwe Tv ka Jumapil. Nyasaye mondo gwedho Lolwe Tv bende kaachiel kod weg jotelo mag Lolwe kuom yie mondo wach Nyasaye oyal ka Jumapil kod odiochienge mamoko mondo ji moyie oyud resruok kuom wach miyalo. Odhiambo ni kata okinyi ni Nyasaye ochako ora e Jumapil mokwongo mar dwe mar 10 e tarik 2 ni e dwe ni mondo mi achaka goyo kodi mbaka kuom wach moro ma Kristo chako orago. Bang'e wabiro lamo kodi Nyasaye. Luonga Bishop Joseph Odindo ajaseme ka kelo kitume ka jal mowar ajati Nyasaye Kristo maruodho warruok notimo na ng'wono mar warruok yor na jal mowar okinyi ni ayie ni Kristo waro chango pongo kod teko mar Roho Maler. Jehova no ora mondo walos kodi wago kodi mbaka bang'e walamo kodi Nyasaye. Okinyi ni adhi somo wach achiel mondo muma e buk mar Petro mokwongo en Petro mokwongo 2 matindo tindo adhi somo e 22 nyaka 20 nyaka 22 matindo nyaka 25 matindo. Muma wacho niya ne ok otimo richo bende miriambo ok nowuok e dhoge. Kane oyanye to ne ok oyenyo, kendo kane oneno masira to ne ok osiemo ng'ato, to nochiwore e lwet jal mang'ado bura kare. 24 Muma wacho en owuon noting'o richowa e ringre Emsalaba mondo watho ne richo eka wabed mangima ne tim makare, kendo osechangu mana nikech chwat mane ochwadego. Ne oyudo ulal ka rombe to koro oseduogo ir jakwadhu kendo jarit chunyu. Kului mondo walam Nyasaye. Uru maler Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok. Kristo sepa kikinda puoi japuonja semi duong' nikech iwinjori. Jehova erokamano kod okinyi machielo japuonj miseloso kendo isetimo ng'wono japuonji chaki kelo yaka e Lolwe Tv ka Nyasaye mondo mi alos kuom wachni Kristo mise oroyago. Erokamano Ruoth nikech jawinjo Jehova mosebedo piny mondo winj wachni. Jehova erokamano nikech thuolo misemiye. Jehova tok wachni Jehova yie Kristo mondo timne ng'wono irad gi dwaro ne Jehova maduong' mar Israel. Itimne ng'wono nikech jang'wono. Uru maler erokamano Kristo nikech isewinja kendo yie kaonge kod kiawa ni dhi timo ng'wono n'ogandani mondo nyingi maler oyud duong' mana kuom nyingi maler e nyingi Yesu Kristo maruodhwa. Amen. Agoyo ne Nyasaye maduong' mar nyalo erokamano kod okinyi sani nikech en e jang'wono kendo jaadiera nikech osetimo maber nyadichiel gokinyi ochako kelo waka mondo mi waler kuom wach ma Kristo maruodho warruok osetimo kete chunya kendo. Asomo wach achiel mondiki e Muma e buk mar Petro mokwongo. To Petro mokwongo nasomo Petro mokwongo madongo en 2 tachako somo matindo tindo 22 tasomo nyaka 25. To mane wach ma Kristo miya kod okinyi ma chunya gombo mondo wawinjre kodi to keto wabiro lamo Nyasaye kwa sewinjre kuom wachni. Paulo ndiko ni wuode kuom yie Petro barua ni to owacho temo puonje kata temo nyise gima Kristo notimo mondo obed Petro kaka en kata mondo mi oyud warruok makoro en go. To Paulo temo puonjo wuode kuom yie ni Yesu Kristo ne ok otimo richo, ne onge kod richo, to bende miriambo moro ok nowuok e dhoge, kata kamano
ne ji ochwade kendo ne ji oyanye mugure msalaba. Koro Paulo temo kono wuode kuom yie gima Kristo notimo mondo yud warruok, gima Kristo notimo mondo ng'ato yudo chang, gima Kristo notimo mondo ng'ato yudo gony, kata ng'ato bedo thuolo, kata thuolo ma ng'ato nigo kod sani. Tokono Petro niya, ne ok otimo richo, to bende miriambo ok nowuok e dhoge. To kane ng'ato yanye, bende ok no yanyo ng'ato, kata ok no siemo ng'ato, to no chiure e lwet jal mang'ado bura kare, ma en Nyasaye, mondo ji oyanye, ji okwede, ji onyiere, ji otim gik manade ma ginyalo timo. To mondiko ni en ok nodwoko, mowacho ni en ok notimo richo moro amora, kendo nyaka ne nyuole modongo mochopo kama koro ne chwade gi jo-Yahudi, kata kuma ni gure msalaba kod jo-Yahudi. Yesu Kristo, Paulo kono wuode kuom yie Petro ni jalno Yesu Kristo maruodho warwa, jal manyol luongowa, jal manyochokowa kanyo walal karombe, jalno en ok notimo richo, kendo wandiki muma ni onge richo kata yanye moro mano wuok e dhoge, bende onge jal manosiemo kod lwete, kata kano yanye onge jal mano yanyo, kata ng'at manotimo ne richo onge jal manotimo go richo. To Paulo kono wuode kuom Petro niya, ni kano yanye to ne ok osiemo ng'ato, kendo kane enie masira to ne ok osiemo ng'ato bende, to nochiwre e lwet jal mang'ado bura kare. Duong' odog ne Yesu Kristo maruodho warwa. Ni jalni Yesu Kristo, Paulo kono wuode kuom yie ni jalni ma Yesu Kristo, jal manyol luongowa, jal manyomiyowa ng'wono mwayudo warruok matinde wawuothogo, jal manyotimonwa ng'wono manyodadowa lwet wasigu, kata lagi chunje mag dala, mag siko, mag mier, mag fuo, mag de, mag ran. To jalni ok notimo richo. Mondiko ni Paulo wachone niya, jalni Yesu Kristo ok notimo richo, kendo onge richo moro amora mano wuok kuome, kata mano wuok e dhoge. Onge jal moro mano yanye mamit en bende no yanyo, kata kinde mane masira onge ng'at mano siemo, kata onge ng'at moro mano loso ne marat kinde mane ene masira. Kendo wach ni kinde mane ene masira ne en kinde mane yanyo Kristo, ne ng'ulo kuom olaw, ne nyalo kwede kod ji ma bende no sekonyo. Mondiko niya, kata ne ji yanye, jalni en ok nodwoko, ok no yanyo ng'ato, kendo kata kinde mane ene masira onge jal mano siemo. E kinde ne mag masira, e kinde ne mag thagruok, e kinde ne ma ji osekwede, kinde manodong' kende ka ji oseringe nyaka jopuonjre ne, to ndikie muma ni kata kinde mag masira ok no siemo ng'ato kod lwete. Duong' odog ne Yesu mawuon warwa ni ok no siemo ng'ato kod lwete, to en wuon nochiwore e lwet jal mang'ado bura kare, jal mano ore, ma en Nyasaye mano chweyo polo kod piny. Muma wacho niya, kuom wechegi duto, ne nochiwore e lwedo mar jal mang'ado bura kare, ma en Nyasaye. Duong' odog ne Yesu Kristo maruodho warwa. Okinyi kawuono adwa ni mondo aler wach Kristo, mondo ng'ato ng'e Kristo, kech ber ka ng'ato ng'eyo jal ma Kristo en. Ke ji mang'eny asefwenyo ni ji dhi e kanisa ka giparo ni dhi e kanisa en ng'e Kristo. Jomoko bende dhi e lemo, kata dhi e chokruoge ka giparo ni dhi e chokruok en koro ng'eyo Kristo, kata donje kanisa, kata dhi lemo Jumapil ka Jumapil ni mano koro ng'ato ng'eyo Kristo. Jehova mamarwa ok ng'e kamano. Duong' odog ne wuon warwa. To mondiko Paulo wacho niya, ni en ok notimo richo. Yesu Kristo maruodhwa, en ok notimo richo, kendo onge richo kata wach moro mochido moko longo mano wuok e dhoge, to onge wach moro mano wuok e dhoge kata marayan. Mondiko niya, ni kata kane yanye en ok no yanyo ng'ato, to kinde ne mag masira onge jal moro mano siemo, to nochiwore e lwet jal mang'ado bura kare, ma en Nyasaye. Duong' odog ne warwa. To kare 24 wacho niya, ni en wuon ema noting'o richowa e ringre e msalaba, mondo watho kuom richo ka wabed mangima ne jotim makare, kendo ka osechangu
nikech tim makare duongo dog ne Yesu ahinya. Mumandiko ni noting'o richowa e msalaba ewi bao Kalvari. Noting'o richowa duto e msalaba ni mondo wan wabed mangima. Oting'o richowa duto, noting'o richo mar dala, noting'o richo mar gweng', noting'o richo mar keny, noting'o richo mar anyuola mondo wan wabed thuolo, kik wabed kod richo. To mumandiko niya ni kendo chwat manochwade Kristo ne manochango tuoche wa pep. Duongo dog ne Nyasaye mar nyalo mar warruok ni to chwat manochwade Kristo manochango tuoche wa pep. Ji mang'eny pok ong'eyo garama mar warruok ma samoro nyako kata kijana nyalo wuothogo e yo mok owinjore. Ji mang'eny ok ong'eyo nengo mar warruok mane Kristo ma ruodhwa moe Kristo ma wuon warruok nochulo mondo wachop ni koro ng'ato nyalo war kata ng'ato nyalo wacho ni Yesu Kristo war chunya an jaricho. Mumandiko ni no onge richo en kendo onge ketho manotimo, onge ng'ato moro manoyanyo, onge gwende ng'ato manokwalo kata dher ng'ato ok nokwalo, onge pesa ng'ato manokwalo, bende onge nyara ng'ato manochodo, onge dichuo manoywak ni Yesu Kristo noma e chiege. To kuom magi duto noyie mondo chwade, noyie mondo yanye, kendo noyie mondo kwede. Kata kamano noketore lwet jala mang'ado bura kare men Nyasaye manuchweyo polo kod piny. Duongo dog ne warruok. To mumandiko niya kanosechwade moyanye mokwede motimne timbe maricho mok owinjore to eka notere e msalaba. To mumandiko ni e msalaba kanyo kanye manoting'e richo wa duto, noting'o richo wa kodhige e msalaba mondo wabed thuolo, mondo wabed thuolo kuom richo, mondo wabed thuolo kuom tuoche mag dala, mondo wabed thuolo kuom tuoche ma wan go. To ndiki e muma bende ni kuom chwat manochwadego Kristo manochango tuoche wa duto. Duongo dog ne warruok ni to kuom chwat manochwadego tango tuoche wa duto. To tieko kowacho niya ni noyudo walal karombi, noyudo ko walal karombi. To en owuon kuom chwatne, en owuon kuom nyierane, en owuon kuom gurne msalaba nochokowa karombe molal manoduogowa ir jakwadhwa kendo noduogowa ir jaritwa ma en Nyasaye. Duongo dog ne warruok. Okinyi kawuono adwani mondo ng'ato fweny nengo mar warruok, kendo okinyi kawuono agomba ahinya mondo ng'ato ng'e fweny kuom garama mane wuon warruok okawo mondo ng'ato bedo kod warruok. Duongo dog ne Yesu ma wuon warruok. Ng'ato nego fweny kuom warruok kendo teko mane otimore e kinde mane warruok biro. Ji mang'eny wuotho kod warruok to kata kamano pok ging'eyo garama kata nengo mar warruok. Temo miyo ng'ato nyalo wuotho kod wach Nyasaye kendo ng'ato nyalo wacho no ware to en jalo matimo richo kendo otimo richo kokoluoro Nyasaye, kokoluoro ni wuon warruok to kawe nade. Duongo dog ne Nyasaye. E warruok kanyo ka ng'ato nokawo warruok to nowacho ni Yesu Kristo wari chunya an jaricho. To ne ng'ano obedo thuolo nikech tich manotiyore e wi msalaba, tich manotiyore e Kalvari, tich manotiyore e tok dala Karianga Wich. Mane gima nyomiyo ng'ato obedo thuolo, kendo mane momiyo ng'ato nyalo wacho ni anowara. Ayie ni Yesu Kristo waro chango to pongo kod teko maro maler nikech wach kata tich manotiyore e wi msalaba. Kata kamano ji pok ong'eyo teko manotimore kata garama kata nengo mane wuon warruok ochulo e wi msalaba. Emomiyo dhano wuotho kod wach Nyasaye kogidewo kendo ji wuotho kod wang' mokolo kudho. Iyudo ka ng'ato wuotho kod warruok to richo manyo gole cha, richo manyo ywago ni Yesu Kristo wari chunya an jaricho. Mache manyo doke koro dong kod lony kod ng'eyo, onge kod warruok mar msalaba, onge kod warruok mar adiera, onge kod warruok ma mumandiko niya ni nodhi e msalaba nikech richo wake, nodhi gi richowa e msalaba mondo wan koro watho nikech richo to wabed mangima nikech tim makare. Onge ng'at mowar sani kendo iyudo ka ji mang'eny mowar gin jok mowar. Kata kamano richo to pongo chunygi, richo opong'o ngimagi, richo opong'o pachgi, kendo gin jok ma kochiewo to gima gipango mondo gitim gin timbe maricho mok mi nying Nyasaye duo. To mumandiko niya ni richowa ema nodhige e msalaba mondo wan koro watho nikech richo. Duongo dog ne Yesu ma wuon warruok mondo koro wan watho ne richo. To e tieng' masani onge jal moseyie mondo
watho ne richo. Wan wangima kuom Kristo kendo wangima kuom richo. Iyudo ka ng'ato war en jawer maber ahinya kendo nyalo wer modhum dhok moro machalo dho polo, to richo to modho ka soda, richo to timo ka wang'e okolokudho kendo wang'e tek sawa sawa. To muma ndiko niya ni noting'o richowa kochomogo msalaba mondo koro wan watho nikech richo to wabed mangima nikech tim makare. Duong' odog ne Yesu ma Ruodh warwa. Tim makare tinde onge makata yudo kata ng'ato yalo kata puonjo wach Nyasaye kata jawer maber machala nade to richo to pongo chunye. Onge jal mane kod tim makare. Timbe mag miganga opongo chuny jok mowa kendo onge ng'at mapango gik maber. Pile ka ng'ato ninde otandane to weche maricho timbe mag miganga ema ng'ato paro. Uchio kod paro timbe maricho, onindo ka timbe maricho moparo. En ng'at mopong kod timbe mag anjao. Ji odagi tho nikech richo, ji odagi tho nikech richo, to ji odagi bet mangima nikech timbe makare. Duong' odog ne Nyasaye, duong' odog ne Wuon warwa. To ndikie muma ni jal manoting'o richo a msalaba kodhi gi msalaba Kalvari, jali ne onge kod richo, no onge kod ketho, no onge kod richo mora mora manosetimo mane nyalo romo mondo tere msalaba mondo gure mondo tho. To ne oyie mondo ting' richowa mondo dhi gi msalaba mondo wan koro wabed thuolo. Duong' odog ne Yesu mondo ng'at moyie kuome koro tho nikech richo mondo koro richo moro kik yud kuome. Jal moyie kuom Yesu jalo koro nego tho ne richo to bed ng'at mangima nikech timbe makare. Duong' odog ne warwa. Muma ndiko ni noyudo walal karombe, noyudo walal karombe to en kuom chwatne, en kuom chai manochaigo, en kuom gurne msalaba noduogo mochokowa moduogo ir jakwathwa kata kuom jarito ma en Nyasaye nikech nowayudo kwaseke nikech richo manotimore e puodho mar Eden, richo manotimore e kinde mag kwere kata kod de, richo manotimore e kinde mag wuone kod kinde mag minde, richo manotimore kanyo pokwa yie ni Yesu Kristo en Ruoth. Duong' odog ne Wuon warwa. To muma ndiko niya eka en to noting'o richowa kochomogo msalaba kogure gi Kalvari mondo koro wan watho nikech richo mondo wabed mangima nikech timbe makare. E kirieng' masani onge jalo madwa timo timbe makare makata kowarwa kata kawan joyalo kata kawan jopuonj kata kawan jower kata kamano timbe mag anjao to pongo chunywa. Kochopo Jumapil to wer sawa sawa, iyudo ka ng'ato wer mor nind kod bonde muchwer pi wang'e kod thinyo. Kata kamano to timbe mag anjao to nyo timo chakri wuok tich nyaka Jumapil. Wiye pok owil ni en jaricho jalo monego war kendo. To muma ndiko niya ni Kristo to noting'o richowa kodhi gi wi msalaba mondo koro ng'ato otho nikech richo to bed mangima nikech tim makare mamiyo nying Kristo duong' odog ne warwa. To ndike muma kino niya ni to chwatne ema notieko tuochewa pep, chwat mar Kristo ema notieko tuochewa. Tende wache niya ni notho mondo koro wabed mangima nikech timbe makare to wabed jok motho nikech richo. To kwasebedo jok motho nikech richo to koro chwat Kristo koro miyo wachago kuom tuochewa duto. Duong' odog ne warwa. Tiende wach ni del ka del manochwade Kristo en chang nikech ngima mar ng'ato. Del ka del manochwade Kristo en chang kata en keno ne ngima mar ng'ato kod ng'ato. To mana jal mowalo Kristo, jal moyie wuotho kod Nyasaye, jal moyie wuotho kod Jehova. Ing'eyo ni na wacho kachako ni ji mang'eny paro niya ni ka ng'ato dhi e kanisa to mano koro ng'eyo Kristo, ka ng'ato dhi e lemo to mano koro ng'eyo Kristo. Aserado kod ji mang'eny mapenja niya Bishop adwaro mondo mi ang'e Nyasaye. To gima ji ok ong'eyo ni to ng'eyo Nyasaye en ang'o kata Nyasaye en ng'a. Duong' odog ne warwa. Gima ng'ato nego ng'e ni to jal modwa ng'eyo ni jali en ng'a, to bende en ng'at mowinjore mondo ng'e. Apako Nyasaye maduong' mar nyalo mar warwa. Nikech ji paro ni kodhi e kanisa to koro ng'e Nyasaye, ji paro ni koro kojawer to samoro koro ng'e Nyasaye, jomoko paro ni koro jayalo kata kojapuonj wach to mano koro ng'ise no koro ng'eyo Nyasaye. Ji mang'eny osemako muma kendo girialo gik ma gin go kod lony kod ng'eyo, gik ma nyosomo to gogo koko koloko wang'e makwar ka pilo matindo. Koro paro kata wuondo ji no ng'eyo Nyasaye. Ng'eyo Nyasaye ok en yalo, ng'eyo Nyasaye ok en puonjo wach, ng'eyo Nyasaye ok en wer, ng'eyo Nyasaye en timo tim makare e nyim Jehova ma Wuon warwa. Duong' odog ne warwa. Tiende wach ni ka ng'ato ng'eyo Nyasaye kod adiera to biro ng'eyo gima Kristo dwaro, obiro ng'eyo ni Kristo ang'o mohero to ang'o
moko dwa. Tango makatimo tabiro maro Kristo. To ngato matimo richo to ng'eyo malongo ne Kristo o en ng'at mamon kod richo. Umon kod timbe mamono, umon kod timbe maricho, umon kod timbe miganga. To ka jali wacho no ng'eyo Nyasaye nikech samoro nyalo kawo muma moyala mupoka jomoko gowe tongegi kaywa kod pi wangi. Koro kimoro wuonde no ng'eyo Nyasaye. Samoro nyalo mako microphone mower ma samoro jomoko le mate kaywa go Nyasaye. Oparo ni koro kecho wer ma jomoko ywak samoro paro no ng'eyo Nyasaye. Iwinjo ng'eyo Nyasaye en timo mora ma Kristo dwaro. Mokwongo nyaka ing'e ni Nyasaye en ng'a. Apako Yesu Kristo magwedho warwo jal manowarani en ng'a. Tang'o mo ero tang'o moko dwa to dwa na wuotho nade to ere gima okdwar mondo me atim. Duong' odogne warwo ji mang'eny pok ong'eyo gin gi wuotha ka gikiare giwuotho ka gitimo timbe mamono nyim Jehova timbe moko beyo nyim Nyasaye to eka wigi wil kod Jehova manyotho e msalaba mondo mi wabed thuolo nikech richo mondo mi richo orume msalaba. Ondike mo mania ni do tho e msalaba mondo koro wan koro wawegi kwaseyie ni Yesu Kristo en ruoth kendo Jehova waseyie kwaywak matek ni Yesu Kristo war chunya an jaricho to koro ibedo motho nikech richo manye wacho ni in jaricho no tibedo ng'at mangima kuom timbe makare mamiyo nying Kristo duo. To magi ibiro timo mana king'e Kristo, ibiro timo mano mana king'eyo Nyasaye. Dong' wan gi ji mang'eny mabende dhi e kanisa to nikech gikia Nyasaye ere kaka dagi tine jalla moking'eyo. Apako Nyasaye mar nyalo. Wan gi ji manyaka ni kod mwandu to jomoko paro ni koro chiwo pesa kanisa mano koro ng'eyo Nyasaye. Inyalo chiwo pesa ni kana nyalo tiyo kod mwandu ma account ni dong' nono kata kamano mano kong'eyo ni nyiso ng'eyo Nyasaye. Mano konyiso ni koro ng'eyo Nyasaye. Ng'eyo Nyasaye en gimokalo dhi e kanisa. Ng'eyo Nyasaye en gimokalo tiyo kod mwandu e ka itiyo ne Nyasaye kod mwandu ni. Ng'eyo Nyasaye en gimokalo yalo bakora yalo kani yalo kaka yalo ni okunyiso na ng'eyo Nyasaye. To timbe mabiro timo mabiro nyiso jali ong'eyo Nyasaye kendo jali ong'eyo gik ma Jehova dwa mondo tim kod gik moko nego tim. Jali ong'eyo gik ma Jehova ohero kod gik ma Jehova ok ohero. To kinde ma wantie tieng' ma wantie sani iyudo ka ng'ato yalo to jachode moloyo kada jalo moko wa. Iyudo ka ng'ato yalo kata jali wer to en ng'at matime ne richo. Jalo moko dwa neno nyathi nyawadgi ka wuok malo koneno ka nyathi wadgi wuok malo to en ng'at mokwongo ma bende dhi nyaka ka juoga to en ng'at achiel ni bende muting'o mumbo chunge sinagogi. Jali ukong'eyo Nyasaye bende okia timbe ma Jehova dwaro gik monego tim kod gik moko nego tim. Ng'eyo Nyasaye ok en yalo, ng'eyo Nyasaye ok en puonjo, ng'eyo Nyasaye ok en wer miwer no to ng'eyo Nyasaye en dhi gimodonjo kod iye ma ng'ato nyaka ng'e gik ma Jehova dwaro, gik ma Nyasaye morgo kod gik ma Nyasaye ok morgo. Muma ndiko niya enono onge richo kendo gik maricho mane ji timo en ok notimo. Yesu Kristo ok nokwalo gwenda ng'ato, Yesu Kristo ok nochodo chi ng'ato kata nyara ng'ato bende ok nomake go ni Yesu Kristo nochodo. Yesu Kristo onge kama na winjo no yanyo ng'ato kendo onge kama na winjo ni en bende nochung' mogo ng'ata dho. Tiwinjo Yesu Kristo noyie mondo bed jaricho mondo wan wabed thuolo kuom richo, mondo bed jaricho mondo wan koro wakik wabed joricho. Etamo miyo wacho niya, Paulo wacho niya ni noyie mondo bed jaricho kendo nodhi koting'o richo wa msalaba mondo mi wan koro wabed jomotho nikech richo to wabed jomangima nikech timbe makare. Duong' odogne Nyasaye maduong' mar nyalo mar warwo. Iwinjo mama mondo ing'e Nyasaye nyaka non gik ma Jehova dwa mondo tim. Nyaka ing'e ni to Jehova manyowari jal miluongo ni jawari no bed ing'eyo adiera, bed ing'eyo timbe ma Jehova dwaro, bed ing'eyo gik ma Jehova ok dwa mondo tim. Duong' odogne Nyasaye maduong' mar nyalo mar warwo. Ukinyi kawuono wacho niya jamoko osewuotho kod gimoro ma giluongo ni warwo, gino ok en warwo nikech gikia wuono warwo kod timbe wuono warwo dwaro mondo giwuothogo. Warwo bedo warwo ka ng'ato rito chike mag warwo. Duong' odogne Nyasaye inya kendo warwo kubedo warwo ka ng'ato ng'eyo gi kaka onego wuoth kod warwo. Teka wan gi ji ma wacho do wargi kata kamano timbe mopong'o chunygi gin timbe mag anjawo, timbe maricho ma Jehova ok morgo. Warwo kubedo warwo ka ng'ato luoro Nyasaye kod chunye ma iye, ka ng'ato otang'ne richo to obedo ng'at makare nyim Nyasaye. Duong' odogne warwo ka ng'ato rito warwo ma warwo kubedo warwo eka warwogno tiyone. Wan gi ji mang'eny mowar ma samoro en jayalo, samoro en pastor kata bishop ka Odindo kama kata kamano odagi keto warwo mondo obedo warwo. En jal ma wuotho kod warwo. Ukinyi kama to en ng'at mowar, Jumapil kama en ng'at mowar,
achiel ogo koko sawa kod wach moro manyo somo line achiel kata manyo winjo ka ng'ato lero kuomi temo wuok go en bedo dwano gogo koko kata kamano warruok otamirito waler mar warruok kata lew mar warruok kata diera mar warruok otamo jalo rito wuotho kod gimoro maket gimoro machal gi warruok kata kamano gino ok warruok omiyo wuotho wuodh asara nikech gik ohala mag warruok ok onyalo yudo kata olembe ma warruok nyago ok onyalo yudo gigo warruok mag singruok mag muma gigo be ok onyalo neno nikech warruok mokwongo tamirito warruok adiera mar warruok tamirito ler mar warruok tamirito temo miyo muma wacho niya Paulo kono wuode Petro kuom yie ni Kristo ne okotimo richo kendo onge jal moro manoyanyo onge jal moro manosiemo kidene mag masira to nochiwore lwedo mar jala mang'ado bura kare ma en Nyasaye to ndikie muma ni noting'o richowa kono dhige Emsalaba mondo mi koro wan jomose yie kuome watho kuom richo to wabed mangima ne timbe makare to ndikie muma bende ni to kuom chwat mando chwadgo Kristo manutieko tuoche waduto opako Nyasaye maduong' mar nyalo tiende wach niya ni ka ng'ato owalo warruok moyie wuotho kod warruok mar adiera mowacho kod chunye niya adwa ng'eyo Nyasaye adwa ng'eyo ni Nyasaye en ng'a to ere gik ma Nyasaye ohero tang'o ma Kristo ok ohero duong' odogne warruok to jali koro wuotho koluoro Nyasaye pile ka pile kochung' to penjore niya to bende an yo adiera koso Nyasaye ringo mabayo koso Nyasaye ringo maweyo yo okinyi kawuono ng'ato nyalo duogo ir Nyasaye mowach ni adwa ng'eyo Nyasaye adwa wuotho kod warruok iwinjo warruok ma in go no ere gi warruok ma in go gima warruok osetimo enang'o warruok bedo warruok ka warruok tiyo ondikie muma ni wach Nyasaye ngima kendo wach Nyasaye tiyo gimomiyo warruok ok nyal tiyo ne ng'ato kata ok nyal bedo mangima ne ng'ato nikech ng'ani mokwongo odagi wuotho kod warruok mar adier duong' odogne Nyasaye odagi wuotho kod warruok malew kata warruok maler warruok ma ng'ato wuothe kotang'ne richo to luoro Nyasaye kod chunye ma iye duong' odogne Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok okinyi kawuono ng'ato nyalo yiero wuotho kod warruok mar adiera mondo je oboanwa malo kod teko okinyi kawuono sani ng'ato nyalo walo mowach niya adwa wuotho kod warruok mar adiera warruok man gi teko warruok manyalo gonya e lag chuje mag dala wan gi ji mang'eny mawuotho kod warruok to pod gidakie kwamo gidakie esiko gidakie dong mag dala nikech warruok mar adiera manyalo golo ng'ate dong onge warruok mar adiera manyalo golo ng'ate siko mag dala onge go warruok mar adiera manyalo timo ne ng'ato ono warruok no onge nikech odagi wuotho kod warruok mar pangles mar okora maonge gima nyalo timo duong' odogne Yesu mawuono warruok okinyi thuolo pod nitie Yesu pod en jang'wono onyalo timo ne ng'wono kata okinyi sani ka ng'ato yie kuom Yesu mowacho ni anta dwani wuotho kod warruok kara gima nya wuotho go ni gini nyochal gi warruok to kara ok en warruok adwa na wuoth kod warruok mar adiera warruok manyalo gola siko mag dala warruok manyalo gola kuong mag dala warruok manyalo gonya e lang chunje mag siko mag mier mag dala warruok manyalo gola dhier mag gunda mag mier kawuono kod okinyi ka ng'ato nyalo walo warruok mowacho ni Yesu Kristo wari chunya an jaricho to tho nikech richo to bedo mangima ne timbe makare mamiyo nying Kristo duo to neno Nyasaye kod wang'e adwa ni mondo lamo kod ng'ato kod okinyi nikech awinjo ka thuolo sechopo monego alamie kod ng'ato ok ang'eyo wach mikale ok ang'eyo wach machandi ok ang'eyo gimitimoreni to gima nyalo konyo ng'ato en yie kuom Yesu Kristo jal manoting'o richo mar piny kochomogo Emsalaba Kalvari mondikie muma niya noting'o richo kochomogo Emsalaba mondo koro wan watho nikech richo to wabed mangima nikech tim makare to wacho kino niya en chwat mano chwade notieko tuoche waduto te mano koro kata ng'at matuo kata ibed ni nigi tuo mane nyisedhi nyaka India nyisedho nyaka ndege mekadho boda to tuo no dage chango ni wuotho nyaka osiptende mabeyo mag Kenya nyaka kuma juki melongo ming'eyo to nyotamore chango ondikie muma niya ni to chwat mano chwade Kristo notieko tuoche wa pep apako Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok okinyi kawuono Jehova nyalo timo ne ng'ato ng'wono kata in jalo mocha jalo modong' e siko kata jalo modong' e dhier mag Jehova nyalo timo ne ng'wono mak mana ka ng'ato yie kuom Yesu Kristo ma Nazareth ka ng'ato yie kuom Yesu kod okinyi Jehova nyalo timo ne ng'wono ka ng'ato yie kuom Kristo kod sani Nyasaye nyalo timo ne ng'wono kod okinyi mine Nyasaye kod wang'i chunya dwaro mondo alamo gi ng'ato ok ang'e kama initie no kinyalo chopo machiegni kod TV tadwa ni mul TV ni kod lweti ko kinyalo chopo TV tadwa
dwani rwaki yie kuom Yesu mondo wanete ko mar Nyasaye mar nyalo mar warwo ka Jehova timo ni ng'wono en jadiera udhi bedo ni jadiera kata kod sani kiseyie mondo iwuoth kod warwo weri kod gik moko machal gi giwuotho gogo warwo kubedo warwo koriti ka ng'ato luwo chike mag warwo warwo ni kod chike ne onge gima ng'ato wuotho go ka onge kod chike to ji chike mag warwo ko tam wuotho go ji ruano wuotho godo kora kod pangles iwinjo ka ng'ato kuwuotho kod sheria mar warwo to warwo ko nyalo tiyo ne ng'ano kendo ko nyalo neno ng'wono mag warwo adwa na lam kod Nyasaye kama nitie go chonge penye mondo lam kod Nyasaye Nyasacha kendo wuonwa wuoro maler Nyasaye maduong' mar ono Jehova erokamano kod okinyi sani asepaki ruoth asepuoyi erokamano jakalo mare nikech iwinjori yud duong' duto te miromo go Yesu nikech in kende me janyalo Jehova nikela ka aseloso kod ogandani Jehova erokamano ruodh lweny nikech in manitie isetimo ne dhakoni isetimo ne dichuogni iserado kod mamani isetimo ne ruodh lweny erokamano ruodh warwo nikech in Nyasaye manitie yie mondo dhakoni wuoth kod warwo kuma adiera warwo kuma nyalo nene ber warwo kuma nyalo nene matunda mag warwo kigole na gichunje mag dala mag siko mag dhier mag mefwadhe mag ran nyaka mag dei wuro maler an malo itime gik madongo kod okinyi sani nyingi mane ge nyalo nyingi mane kod teko mondo yud duo nikech sewinja kendo setimo kaka jatimo pile mana kuom nyingi maler e nyingi Yesu Kristo no ruodhwa amen agoyo ne Yesu Kristo ruothero kamano mosetimo ng'wono luonga Bishop Joseph Odindo jalo mowara jatich Nyasaye gisani dak Nairobi ka kamilongo ne Kibera kamilongo no Olympic Estate kanye mane gi kanisa wantie kamilongo ne Katwekera opposite PG Church kanye sauti moni ng'wono idwani mondo wachokre kodi ligo yosime namba na 0720 3160 52 0720 3160 52 kata 0788 43 91 18 0788 43 91 18 Airtel mondo Nyasaye mondo gwedhu Jehova mondo gwedhu ka en gi wach medwani wagoye mbaka goyo sime mondo walos kodi Nyasaye gwedhi nyaka Jumapil machielo shalom olimo ya usiepayu